Wala sani kotenre kod simu ka jabuya. Wat simu ne delose kotenre kodang? Okay, an wach simu ni kalose nikech ang'i maber ni sani to thoth nyithindo e udi yudo ka gin gi gadgets. Yudo ka nyithindo mang'eny ok gin gadgets. Sana sana ma jonyuolgi nigi tije kata ma jonyuolgi odich. Koro nyithindo gi e simbe gi in kaka janyuol nitie applications moko minyalo install be simbe nyithindo gi mondo at least inyalo monitor time ma nyathi kawo social ginene screen time mare. To be inyalo ng'iyo ni to odhi sites magi mondo at least igae nitie piny sani obiro molony ma kopogore kata gi applications gi to nitie yore mang'eny ma be nyalo timo ginyalo monitor go nyathini to otiyo nade gi simbe. Simbe ni otiyo go e yo machalo nade kopogore gi mago nikech ka janyuol ma onge lony ma kako nyalo monitor ginene mar nyathine ni nikech adwa ng'iyo wach iluonge ni family link. Nitie application iluonge ni family link ma inyalo keto both gadgets. Inyalo keto mar nyathi mamiecha to gi mari. Koro inyalo gang'iyo kise synchronize inyalo gang'iyo ni to ere kaka nyathina ni odhi e site machalo magi. To ere kaka koro nyalo gayo nyathina ni mondo at least kik odonje sites moko manyalo hinye kata manyalo roche. Asto mar ariyo nyaka ket ni nyathi chik ni simu ni kata kitiyo kode ami seche maromo kama mar tiyo gi simu nikech moko be ido ka through simu no gi somo. Nitie jok moko digital literacy ido ka nyithindo somo tinde ido ka nitie channels moko ma nyithindo somo godo. Koro inyalo miyo nyathini be maginya koronga jwang be intere ga games kata mana tugo moko mobedo iwacho ni